Kapod wantie weche motenore kod jodongo en ni ker mar riwruok mar oganda Luo Odungi Randa ne owendo oganda e dhood Mijikenda e gwenge ma Gongoni, kaunti ma Kilifi kaka achiel kuom yo mar ng'eyo, limo kendo yango kitgi kod timbegi. Kane otwak e hembko ma kido kod timbe jo Mijikenda mantiere Magarini, opuoyo jodong kaya kuom riwo oganda ka dhowadh nam chumbi kolero ni mano dhi kamoro achiel gi dwaro mar rito kido kod timbe e Afrika mangima. Okwayo oganda jo Kenya mondo obed e twech achiel kendo miyo luor winjruok e kind ODM kod UDA matayo piny Kenya gi ajenda makare. Akwayo ni uhusiano marwa, winjruok marwa ma jaluo gi jodongo ma kaya mondo odhi nyime nikech mondo kwadhi nyime to wabiro loso sirikal maber. Wabiro loso sirikal kech sirikal ema wadwaro bedo oko ma tok chiel to ji nie dala ok wadwar. Oganda ma luo moloyo osebedo oko mar sirikal to kanyo Raila onindo kapok Raila onindo Raila nyo okawo oganda ma luo mowe dhood mar siasa ma Ruto emotelo negi. Okawo ODM okete e dhoot. Koro akwayo jodo akwayo jo ODM chakre Dr. Oburu gi joma oyierego te mondo gidong gidhi ir Ruto gipim weche maber. Ker ok nyal wuotho awuotha ka ok gimoro nitie mokele. Jotelo ma Kilifi nyocha okwaya ni mondo akelnegi ker mar Luo mondo obi orwak jakomgi mondo chieng' tarik 29 mar dweni orwak jakomgi miluongo ni Okoth.